Yes. Kama no gine gono mondo nitie kamoro donjo kanyo. Kamoro donjo ka. E seche ma wawacho weche municipal. To gi cities mag urban areas te. Yes. To kaka my brother bende wache. Waket ne jopiny mondo ng'e ni to ng'ikruok mage mantiere. One, ing'e ni county government, serikende mag county duto te otegemea national government. Intergovernmental Relations Act 2012 seche manobiro to okelo tiyo bende kaka pod national government tiyo gi counties ka. Nitiere weche mag resources ma pod ne ji yware. Donge kamano jakom? To kendo iwinjo ka governors mang'eny pod wacho niya percentage ma pod gigombo noa malo pok obiro piny kaka negidwaro. To wan bende kaka municipal ka boards gi wan bende wadhiro the executive mar county ni miwa wadwaro. To iyudo ni koro samoro gigo duto te ma wadware sechegi ok wanyal yudogi, to wanyalo yudogi e kiwango moro pole pole kaka wadhi. Koro yudo ni pace ma de wadhiye kaka developing nations ma pod dongore sani opogore gi developed nations moko mwalimo ka. Nikech gige gin ochakore chon, municipal go emano chak godo. To gin ema gitiyo kaka counties kuondego. Koro wabora leave tichaki biro tiwacho niya okay, kare koponi gini pod tin kama to miu to dhi progressively. Unyalo mana wacho mania wawacho ga ni medwa timedowa matin tin nikech most of the municipal man wan gogi Rongo no bedo chartered karang'o, Kiancha no bedo chartered karang'o mana machiegni ka. Mana kako Yugis gi Mbita gi Ndhiwa to gi Kindu Bay. Tiende ni telo mar county osetemo mondo dhir mondo wayud gigo mwadwaro but pok wayudo te. To nyaka wabed gi winjruok moro ni gigi idhi tim step by step kawa lobby kendo kaka resources bed available. Nyiso ni municipal no biro mana machiegni ka stability moko nyaka ket in place. Koro aduoga yiera kode mamani adir mana wacho before ni kwang'iyore gi kuonde mosedongore to de wagombo ni wagi kucho to mane gima wachiko kaka Homa Bay towards becoming a city. Emomiyo wa lobby more partners mondo be on board. To bende sani nitie bill mosedhi e Senate through the Council of Governors mondo yud ne urban areas duto te manu watero kaka the caucus and our leadership ma governors ema dhi kagua to gacho ni national government kaka umiyowa ni to umiyowa matin okoromo ahinya to municipal gi bende wane mwakonyo ka mondo wamigi capitation to pod giwacho ni okoromo. Do you negi standing national urban fund manyalo bedo consistent yearly mondo be to counties to the direct to municipal mondo kony gi dongruok mondo kik japiny ne mana niya counties emotamo municipal mondo odongre. Ne but skati okao credit mara no gine no Homa Bay teno ne nikech en owadwa matin. Homa Bay nyaka tin.